Miyo mar thieth kod od thieth mar Nairobi Hospital oketo kokgi winjruok mabiro neno ni jotuo mag kansa kod nyarogno oyudo thieth e od thieth mar hospitalno e nengo moyweyo ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Kaka jafwambo marwa Jotuo lero, jatend migawo mar thieth Edin Duale mane oyuore kinde keto kogno winjruogno omedo goyo debe ne chenro mar chulo SHA mos kata SHA lipa pole pole. Winjruok mane okelo kanyakla jodito mawuok e migawo mar thieth, jatatije mar SHA kod jotelo mag od thieth mar Nairobi Hospital mar neno ni Jo-Kenya omedo yudo thieth maber e nengo moyweyo. Jatend migawo mar thieth Edin Duale mane en wendo modhial wacho ni winjruok makamano koro biro miyo jotuo mag kansa kod nyarogno yudo thieth e od thieth mar Nairobi Hospital ka gitiyo kod okumba thieth mar SHA. By working together, we ensure that eligible social health authority patients, many of whom face deep financial risk, can now access advanced oncology and renal care at a very subsidized SHA-approved tariffs. Specifically, the Nairobi Hospital has committed to providing fully subsidized oncology service. We welcome this collaboration that expands access, as I said, to the quality healthcare we offer. And we believe that public-private partnerships are critical and crucial and unavoidable in achieving universal health coverage. Duale bende wacho ni machine manyien mar CT scanner matiyo kod lony manyasani mar AI ma od thieth ma Nairobi oyango kawuono biro konyo e fwenyo tuoche kaka kansa piyo kendo biro duoko piny kwan Jo-Kenya ma hawo thieth e pinje maoko kaluwore ni thieth makamago ibiro yud e nengo moyweyo e od thieth no. Kenyan households who are affected by NCDs lose nearly 29% of their income, and in 2024 alone, over 11,000 Kenyans sought treatment abroad, spending close to 14.7 billion, excluding non-medical costs. This is not sustainable. It is our moral and economic duty to bring care home. Ewi chenro mar chulo omenda mar SHA mos kata SHA lipa pole pole, Duale wacho ni en chenro madhi mbele maber kendo Jo-Kenya dhi mbele kod chudo. SHA lipa pole pole is there. Yesterday, 9,600 Kenyans paid annually, and I think about close to 800 of them went through the lipa SHA pole pole. And the system will tell you, based on the information you have given us, you can pay 300, you can pay 400, you can pay 500, 600 per month, 800. Average now, we're seeing about 880. If you can pay annually, you pay annually. If you cannot pay annually, then what kicks in is a SHA lipa pole pole. Migawo mar thieth dhi mbele kod donjo e winjruok kod ute thieth mag ji giwegi mondo gichiw thieth ne jotuo kokalo okumba mar thieth mar SHA kaka yorno mar chopo lek mar yudo thieth maber e nengo moyweyo. Jotuo, Ramogi TV, Nairobi.